first and the foremost reason that we support it. Wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama bad migao mochung' ne aluora sirikand kaunti ma Homa Bay oyango chenro magengo mar pidho kwan yiende ma ohingo gana 350 kapok higa ni orumo kaka achiel kuom medo kwanda tamalo mag bunge ma pod ni piny gi tamalo 3.3 e kaunti no. Kaka jafwambo mar Homa Bay Beach lero chenro no geto skunde manie kaunti no, bunge mag piny owacho kod puothe mag ji giwegi. Kaunti ma Homa Bay en achiel kuom counties ma pok ochopo kwan atamalo 10 mag bunge ma chik dwaro, kendo sirikand kaunti ka achiel kod riwruoge mamoko osebedo ka jiwo pith mar yien e kor gwenge mopogore mantie kaunti ni kaka achiel kuom chenro ma gin go mar medo kwan atamalo mag bunge kaunti ni kod bende jiwo wach mar rito alwora. Migao ma ochung' ne rito alwora sirikand kaunti ma Homa Bay sani koro biro kod chenro mar pith yien magato pith yien ma kwandgi ohingo gana 350 skunde, bunge mag sirikal kod kuonde mamoko kapok higa ni orumo. Wayudo ni yien ma wapidho e skunde nyalo dongo maber moloyo mwapidho e yore nikech irito gi maber gi jopuonj gi nyithi sikul. Kawuono wapidho yien 1,400 oriwo primary oriwo secondary mana nikech thuolo mantie mar pidho yien e matin e skunde wa. To wawacho ni pidho yien en gima duong' nikech ma yo ma wanyalo neno go ni warito go alwora mar kor gweng', kor lwasi ma iluongo ni climate change masani koro osebedo kod chandruok maduong'. Waseramo ni wadwa pidho yien e higa ni kende hectares 500 ma en yien ma ok tin 350. Wasepidho gi mang'eny e kinde mokalo kendo sama wachomo ni wasepidho ma ok tin 100,000. To wapidho yien nyaka e liete. Skund sekondar moriwo kod mano mar primary kar chudo bura ma Karachuonyo, migao ma ochung' ne alwora ka omakore kod riwruoge mamoko ne otelo ne jopuonj ka achiel kod jopuonjre e pith yien 1,400 ka chenro no bende dhi nyime skunde mamoko ka achiel kod bunge mag sirikal e kaunti ni. Tich mar pidho yien wakonyore gi county government gi like minded partners kwa pidho yien e skunde forest mag asseted mag sirikal to gi government institutions. So far wasebedo kwa pidho yien Kodera, nje pidho yien God Nyango, sani wadhi oriwo secondary school kendo koro wan oriwo primary school. Ni wabiro riwo high school in partnership with county government ma Homa Bay to gi Kenya Forest Service ma Homa Bay mondo wapidh yien. Wagolo yien 1,000 mano croton ma optimne boundary planting e school ma oriwo. Watimo kama mondo nyithindo ong'e pidho yien kendo mondo ging'e rito yien. Kwa medo dhi mbele watemo ni wachope net zero mar carbon ma we emit to gi carbon ma we nya sink. Kwayo manitie maduong' en mondo mi jopuonjre ka achiel kod jopiny ochiw arita mowinjore ne yiende ma osepidhe. Odiochieng' ma kawuono skul oriwo county government mar Homa Bay omiyo yien 200 ma wapidho ka gin yien mopogore opogore ma ywa koth kendo ma ok cham pi to ywayo koth kod mag olembe ma bende wadhi pidho e puodho mar olemo mantiere tok skul gi malo ka. Compound kaka kawuono kiwuothe tidhi yudo ka nitiere yien ma nyithindo pidho, jo klas 8, jo klas 7 ma jo junior secondary, jo klas 6 kod jo klas 5. Kendo wadwa chiwo singwa makende ka skul moriwo ni wadwa rito yiende wagi maber. Nyithindo gi wabiro miyo timetable kaka gibiro biro skul, kaka girito yiende kendo giolo negi pi. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nya Ali Beach kawadhi nyime ni morgi